Onyi Papa J ungekuwa umeanza. Haya. Uwaru wako Onyi Papa J. Onyi Papa J. Engineer. Yeah. Now, zoom now. We're not going to want that good thing. Match in the low. Tempo. Yeah, the young boy is over the Purole. When I young the Tomada, where I went, I will take her. What to do? Orengo, gavana wa Migori, Mheshimiwa Ochilo Mbogoa yako. Karibu sana. Naibu wa gavana wa Kisumu, Dr. Matthews Owini. Karibuni sana. Haya.
wadwa ne jomo chung kao yaw gi oko joma ni ka giteo yaw kanyo we kanyo thuolo wan gi tuke mwadwa timo kasani magwa mag luo gi tiende diedo pi nyamo niang wan gi tuke mopogore opogore mwadwa timo ka please jomo chung ka tewa eka joma ni ka security wa kwau jio ae kanyo temo no we nafasi. Na sasa niombe sote tusimame. Tumkaribishe kinara wetu mpendwa Injinia Daktari Raila Amolo Odinga. Tuanze rasmi. Jotugo joma diedo pi bendo ikre jodied pi ka ingeni koponi diedo pi maber ma pi wuok opukore to joma ko pigi opukore joma pigi opukore mobedo mogik mage number 1 ibiro nwango mich machalo lo wan ka gi jotendwa madongo dongo kawuono lich maratari luo gi tiende otherwise wagombo ni ji duto manika ng'ato yao mondo papo dong nono jotugo wadwaro kanyo. Na sasa nitaomba kwa heshima gavana wa gatuzi la Migori Mheshimiwa Ochilo Mbogoyako, gavana wa gatuzi la Siaya Mheshimiwa Senior Counsel James Agre Orengo, na anayemwakilisha gavana wa Kisumu Dr. Matthews Owili, mujongee uwanjani mupate kuwasalimia wachezaji, kuwapa mawaidha kisha kambumbu ianze. Tafadhali magavana hao. Biurabi yake kama nolor pin Nyawangaya telne wendigi mondo du mos jompira ya uru kama ndo gikal mos ena no ka governors mawagi joma tekre gi ngeny kal lokacha logika Nyawangaya kalgika kalgi kanyo aya mondo mos jotugo mondo mipira wamoki. Governor Dr. Ochilo Wuda Yakombogo ingene jowa ma jo Migori laro number 3 jowa jo Migori laro number 3 koro tem jiwo nagi mondo gigo number 3 no gin magibedi ki gibed number 4 please. Ten gi malit ni wan gi captain Charles Odhiambo yiwa kabisa ni joge ne laro number 4 ajowado oyiwa kabisa oyiwa ni jo Homabay kende makoro wege dala tema laro number 3 gi jo Migori. Jo Siaya une mularo number 1 gi jo Kisumu koro kanyo to kanya donje ahinya nikech jogi biro neno na dok konchiel poda we nikech akono jo Migori wage na biro miyo gi mich moro kalore gi pesa mani account mara to kabilando ne ngato an gik milando tama. Aya to weni yo podium goluru podium no kanyo ngane golu podium no kanyo begi winja dier goluru kanyo
Aya wadwa ni truck no clear kanyo ero. Wakelo kar diedo pi bende dhi timore ka. Jo died pi ng'amo timo maber ma pi ok opukore kuome. Ang bende nane kaka wacho. Wadwa ni mondo yaw gari no mondo jo died pi tafadhali. Joma ni kagi te songuru ka mondo riedi. Aeu kanyo te joma ni kanyo. Wacha chiel ni okoni go bena wacho lelo kama anarach kabisa. Nuwinjo diere manan chairman mar wrestling. Gima natimo ne John Cena. Watu watoke tu hapo. Jio kanyo. Aura kanyo. Joma ni kagi ne. Auru kanyo do kama. Doguru kama ute. Yani ya ujogo te odhi singenge gine ka achiel ka. Gidhi kama. Mondo wang yono dong nono please. Ubiro miya wacho kisungu. Jodiedo pi obed ready. Luo gi tiende nam wane weg nam. Koro jodied pi bedu ane ready neno ugi piny ngima nikech ineno wasani e TV live. Mano momiyo akoni ni governors mawagi ohero weche mag somo. Jo relay obed ready. Jo cargo vuo, jo yuatol, jo cargo vuo pia obed ready. Ogina en tag of war. Wacha ni tag of war adi bede kisungu moko kalo. En tag ya Tag of war. Hero. Jo yuatol tafadhali. Aya. Jo moyiengore gacha, please jo moyiengore gacha. Yaugyo. Asante Governor Migori, Homabay na Kisumu. Tukimaliza hiyo sasa kambumbu ianze. Metu maratari. Mipira dwagore kama tek tweta. Yo. King Sovaloma Kingston. Ogina kachumbari confront pan. An bende king'eyo to mano nego gol gi Lucky Dube no tho kapok wa record. Ane maduoga gole bang'e. Koro kisungu no chando jowagi. Yo. King Sovaloma Kingston. Ogina kachumbari confront Ryan. Uchilo wuda yako chielo wiyo kaya pasan. Migori County kambum boom. Iladis wanga all fine party hand home. Work hard. Homabay County body baba. Anyang nyongo mini meri go fan pa. Omori wan sele hali koko entertainment body baba. Mano kisungu maspin. Yes. Orego jim wudi nyama yanga wall fan pa. Dari wan sala hara wali walk. Mano kisungu maspin tumno no nengwa gol. Gila Kidube to tho kapok record koda. Oran mana were. Makamu wa makamu 2045 Keti Minister mar Agriculture. Koro beda gidembruok. Kabedo President 2044 ema mondi riti. Adhi Keti Minister mar Agriculture. Ogina. Ogina. Ninaomba kwa unyenyekevu wapiga picha mulio hapo mbele, almradi mgeni wa heshima aweze kuona vizuri, itabidi muondoke hapo mbele kwa heshima. Kijana majalando pira cha temane duondi jotelo gi owinje ka kilendo. Na neno kilendo maber ahinya kawane gine mare engineer Alex Otieno Wasonga. Temane duondi gi kisungu. Lenda ne gi kisungu moda teri. Anyalo teri England. Idhi land me pitch Chelsea gi Arsenal. Endelea. First aid officers, can we be seated kindly? First aid officers, may we be seated? Na hizo kamera ziondoke hapo vile vile. Witnessed by the greatest dignitaries of the land. Los Vulu mobed maber gino buoba ewa. Witnessed by the highest dignitaries of the land. Professors, doctors and engineers alike. Football is no longer common man's affair. It is an intellectual game played by 22 players on a 90 by 110 meters field. Homabay will rue their chances after losing narrowly
1-0 to Siaya, a result that will no doubt put a grin of smile on Senior Council's face. Migori, on the other hand, lost marginally 12-11 on penalties to Kisumu County. My oh my, but this is a battle of the Titans, and these are the champions that are about to showcase what they have. Darwin is between the post for Homabay. Oscar is at right back. Steve at left back. Ogva and Davis controlling affairs in that central defense. Labile and the ever-reliant Ake, the ever-versatile Ake, the man to count on, will be helping him in the central midfield. Moffat and Benar will be in the wings, looking to put crosses for Bando and Shadow. It's a 4-4-2 formation for Homabay County. For Migori County. Haya kidogo Jalendo. Wakwayo ni biro temo kikonwa kech gini girluo. Wadwa ni mondi temi wach nwa dhuluo asili. Landa ne gini gidhuluo tema ne gidhuluo. Landa ne mipira no gidhuluo. Landa ne ni echo mipira. Echo ayo wa tokoro ma wach malich. Landa ne. And that was wide from Bile. This is the county of intellectuals. They do get me, Ogina. You will help me in Luo. I am a Luo by blood and an Englishman by education. Steve is between the posts for Migori County. Ogonya and Willie at left back and right back respectively. Olasan Bik at central defense. Chacha Ken Manning affairs in that midfield. Aucho Biko Ojuang and been tasked with the responsibility to give a goal to Migori County. Are you ready? The ever-reliant Ake. Me wan line up majo tugo. Aneno ka kijende gi ochieke tugo kama pek manatari gini pek. We will repeat. Stephen Onyango, David Ogonyo, Steve Biko, Willis Omondi, Nicholas Song, Kanjestina, Kennedy Odhiambo, Josephat Chacha, Hilario Juang, Frederick Odhiambo, Eric Aucho. When we are on, and Migori County looking to put their noses ahead here. Good sliding in tackle. That is what you need from the ever-reliant Ake. Captain Fantastic. Jalendo please wakwayo ni mondo imiji e program sama mipira dhi mbele. Koneji ni mipira no chalo nade okinyi. Momiyo wachopo kama wantieni. Team mane masani ni e pap. Bang mano and team mane please. What you're witnessing is the third playoff final. Earlier on, Siaya beat Homabay County by a single goal to 0. And Migori were edged out by Kisumu County on penalties 12-11. Next up is the final between Kisumu County and Siaya County. That is Olas taking matters into his own hand. Central midfield. Good pass by Labile. Homabay looking to cross it. And the header comes in. It's wide. The predatory instincts of Shadow showing itself in this broad daylight. Tokoro tia land ball jodala wa tokoro ya wawe mipira ni wawa go kwa neno kama. Kalore gi public demand wacho ni ka jalendo ne nyalo lendo gi dholuo to deber to kao kamano wanena nene ka kwa nene ni mondo mipira go rum ka to dhie kama chielo. Jo DDP bendo bed ready. Jo DDP
Akoni ni mae sama kora koni ni peche weche teka maratari. Mae sama nyathi matin nosemiya nyuka mogwalo thoe. Apenje ni toto mama uwe, mamu aonge, to baba odhi aoya. To ere pi modho, pi onge odwa ka, ang'o manitie, nyuka. Kore ka nyathini miya nyuka diriyo. Kapenje to nyuka mimiya ne jaber, dongi biro goyi. Ng'ama goya onge ng'ama madhe odwa ka nang'o, ogwal nothoe. Tasema diriyo. Haya, nana gi wang'i gima timore. En jo Migori County, kaachiel gi jo Homabay County. Gine ma gilaro number 3. Jotugo tugu maber, kae makwanye joma biro tere Chelsea gima tere Arsenal, kichan chairman mar Chelsea. Wach malando moriere ni joma tuge pap sani en jo Migori County gi jo Homabay County. Gilaro number 3. Bang' mano to jo Siaya County ema donjo gi jo Kisumu County malaro number 1. Kanitie ng'ama ong'e lendo gi dholuo. Kech ma waluongo ni luo gi tiende. Giro nage wadwa ni mondo wach gi jo nage ka jo pinje ma ok owinjo ni joluo jo mapek. Luga ni norara irwa wa jo nage wahero dhowa. Kinyalo lendo gi dholuo to temane. Acho mipira dhi mbele. Refa go primbi kanyo. Refa golo kadi mayelo kanyo. Bang half time, Samang wachung mami piro go break. Tag of war. Jo yuatol. Ema dhi mbele. Koro ikre uru. Jo monge molonye weche mag tag of war. Please ikre uru unbe. Sama mipira ni ogo break. Une mo dhi mbele. Alafu bang mano jo DDP. Sama koro bende wamoke. Mipira gini lit kawuno maratari. Meta dua. Neno kayo wuigi okaka tielo managoyo. Diere managocho ne jo Swansea. Erokamano ahinya Simi Kenya, karibu sana Wudo Mera. Mago nyithindo modongo e lweta kan Japan. Karibu sana Simi Kenya. Jo morwako lewni marotenge gi dholuo wacho ni mago jo Homabay County. Jo lewni marokwere gi magi jo Migori. Jo morwako lewni marokwere jo Migori County. Jo morwako lewni marotenge jo Homabay County. Koro ng'igi uru maber kaka gitugo.
Ere ng'ama dwa lendo gi dholuo cha? Temane gi dholuo. Jotendwa gi ema gombo ni mondo time gi dholuo nikech mondo ji ong'e ni magi luo gi tiende. Ibiro wenwa gombo dhok moro nono mok dhowa. An kata dhi Italy wasunga wacho go madholuo. Misunge ma wacho no gai na koko. Isebiro. Kidoki mos baba gi lweti. Haya, mipira dhi mbele kanyo. Mheshimiwa Kaluma beda mos mipira. Koyo, Mheshimiwa Koyo bedu mos mipira podi. Basi mpira mwaneno sani ni kind Homabay gi Migori. Aneno ka jo Homabay temo gondo jo Migori kacha. Maneno ko pondo Kaluma. Mheshimiwa dum malo. Basi en mpira midwaro godo jogo mabiro kao namba 3 e piem ma wan godo mar adhula e tuke mag piny luo e gweng' kata kaunti ma Homabay. Ochenjo kacha, ochoro mbele kacha, oya otamo jagol kao wachane, maotas. Jagol rigo kacha wachane dhi mbele. Jagol mar jo Migori go e kanyo lawe, otemo kanyero jo Homabay wachane ok nyalre. Odhire kanyero mpira bedo mang'eny to wuok oko, ibaye kitere e gol mar jo Homabay. Ja Migori temo kanyachiel ariyo adek. Olaw kanyo jo Homabay wacho na pana bana wan be wantiere chien ka. Ok inyal tugo kodwa kaka itugo no. Otemo dwaro namba 11 kacha. Oringo kode line. Odhire olwar piny kanyo. Ref wacho ni mago maundu ma okele pap mar adhula ka. En picha chia kitero. En picha chia kadhi e gol mar jo Migori. Basi onge ng'ato moseneno gol mar wadgi. Ka mpira pod en nono gi nono. Jo Homabay keto kacha. Ong'iyo ref ringo kanyero. Ref kone ni go mpira. Oywayo tielo ariyo adek chien. Ogoyo biro malo kanyero, temo kanyero lakini obed mang'eny owuok oko. Mpira owuok oko, en picha chia. Kawuok e gol mar Migori kadhi e gond jo Homabay. Ung'eni kawuono en mor nikech basi mpira dhi mbele kanyero. Mpich adhula e kind Homabay kachiel gi Migori. Go malo kanyero e dier pap tir dum malo kao. Ja Homabay wacho ni mondo ket mpira piny. Okete piny gi lare kanyero, temo ywaye, ja Migori kao. Ref wacho ni maundu ok dwar e pap mar adhula. Lak mar adhula ka en tiyo gi wich. Ogo kanyo mos odwaro nyawadgi. Osudo mos ja Homabay. Tingo wiye malo, ng'iyo kanyo goyo. Donje tielo 18 kanyo jagol mar Migori wacho ni mano tas. Temo no bak kanyero yudo kang'eny. Odwaro jabak kanyero ringo achiel ariyo adek. Mi nyawadgi. Ja Homabay temo lawe. Jo Migori golo mpira oko. Mpira pod nie line. Jogo mobet e line ywauru futa kasi nyuma. Duoguru chien matin mondo wane mpira. Jo Homabay temo kacho kelo cross maber kabisa lakini wapi na kwa mwingi natoka nje. Obedo mang'eny mowuok oko. Alak mar Raila Odinga e gwenge ma Homabay. Kama mpira mokwongo go e alak manyien niendigo. Mpich adhula e kind Homabay kachiel gi Migori. Antie gi nyawadwa ka endigo. En mana ni pod orwako mask. Kano ogolo mask. Kano sewe boyu ume taburo miye microphone matin mondo bendo temie. Ogina koko ng'iya ka owacho ni kara wuod mbeka ni bong'e lando bol. Mpira owuok oko kacha. Ibaye kodhi e gond jo Migori. Bayo kanyero, jo Migori bayo kanyo. Obet mang'eny owuok oko kendo. Linesman wacho ni wachunge gi kanyo. Ma mpira mineno gi thuond luo duto te. Ma wantiere kod Kenya ka. Kotelnwa gi moluor Right Honorable Raila Odinga.
Goburo mina kinyi. Omina chieng boma komos kanyo. Kaen mpira mokwongo goya lak ma kawuono yaw ayanga gi jatendwa Raila Odinga. Alak mar pap maduong' ma Homabay County. Nyawang'ae tiyo maler. Aneno kata ka lain mar ng'wech bende ler ka ibae kacha. Jomigori kete kore kanyo ero temo chenga achiel ariyo adek omiyo nyawadgi. Oyaw kanyo ero chenje. Oyaw kanyo dwaro namba 11 e lain ka. Utingo wiye malo aneno kotule kacha Jamigori wuok gi ng'wech. Goalkeeper naruka gol. Jagol odum malo. Ing'e ni mpira walando gi dhok mang'eny koro samoro wache gi dholuo tek ogeno koko we nyiera ahinya. En kitwa joluo ni kiteme go buk ma piny to dhok moko nyaka donji. Mpira wuok oko kanyero. En mpira mibayo kadhi gol mar jo Homabay. Aneno ka jowuoyi yware ka. Onyono kanyero temo chenja achiel ariyo adek. Jo Homabay sudo. Yaw papero. Erkwame. Yamana piyo mlongoti hapo. Ng'ano goyo chuma mar gol malit kamano nang'o yawa. Jomigori bedo mos. Mheshimiwa Pondo Kaluma. Homabay. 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 Nie wange. Aneno kare rifari. Janona dula wacho ni ket mpira piny kanyo. Aneno ka wuod Migori mopidho rastano ywayo tielo adek ang'wen bi chien. Osudo chien ong'iyo ni mondo goy kanye. Odwoko ne nyawadgi chien kanyero. Oywayo chenja achiel ariyo adek ja Homabay mae. Owacho ni bwana an ok di chenja pawa. Oywayo kanyo. En kode ochenjo. Omiyo nyawadgi kanyo gi yawo pap matin oting'o malo. Lakini mpira bedo mang'eny wuok oko. Nyawadwa makane mondo amodh pi matin. Haya en mpira bigoyo. Dala mar Homabay kaendi. King'icho maber ng'iyane malo kacha teno ka stima moro nitie kanyo maduong'. Jomoko nosewacho ni kawuono gidok dala gidhi mulo chumano nyaka ang' piny lil. Wamor gi loch ahinya gimosebiro kaendi. Mokel gi gavana marwa Honorable Gidali Swanga. Mama matiyo matek ahinya. Mpira ni malo kacha. Mpira ni kucho Migori okete kacha wich kucho. Yura nena. Mpira gore maber kacha oketo kucho. Mi oketo diere. Migori ng'iyo kacha no ming'a kucho. Kolo mayom kucho. Jomorwa konegini makwargo. Gin jo Migori nyaka samwa wueni endi. Mpira el tielo mokwongo. Ka onge ng'a moselimo gol war. Homabay. Homabay kete malo kacha. Aneno koketo kucho. Rasa jogole maber kabisa. Mpira ni diere kacha. Homabay namba 6 no. Mano jatugo Homabay okete diero malo kucho. Mpira di kucho. Mpira wuok mang'eny king'iyo malo kaendi. Ne nyaka sama idonjo kama ng'e maber ni nitiere kaka ineni wang' jowi koro kata kibedo pinya kama intie akwayo mani nena mos ka gimimiyo laki mondo kik lekeni TV gol marach ahinya. Aneno ka mpira di malo kucho. Mpira di kucho. Amor mokalo ahinya kaneno ka lendo gi dholuo ma joma dwaro gi ayudo the right people. Kendo koro gini landore mamit maratari. Min piny aneno ka nyiero ka winjo kaka dholuo ilando go mipira. Thank you very much Dimbele. Nyaka samwa wuoyo no mpira kacha cha okete piny kacha iluongo na gwecho manono. Yani free kick. Agwecho manono. Aneno kochome kacha. Ma chiemb wang'. Aneno kokete maber kacha imiule gi tim mar Homabay. Mpira oket diere kacha. Mpira cha kucho. Mpira di malo kucho. Mpira di kucho. Uwuok kendo uwuok oko. Aneno ka en goal kick. Goal kick cha gi dholuo. En agwecho manono. Aneno kokete mwalo kacha. Mpira di kucho gi rasta. Diere kacha Migori ng'iyo no kete malo kucho. Mkono wilo mwalo mpira di mang'eny kendo uwuok oko.
Haya neno kampira nitiere bathe kacha Homabay. Oting'e malo kacha ong'eno menga kucho Homabay. Keto mayom kabisa. Piro dhi mang'eny kendo wuok oko. Aneno kanyo ka mor makende min piny mama ma min piny lamo ne jo Migori. Mama ma min piny lamo ne jo Migori ai maber. Ogombo ni jo Migori mondo okaw namba 3 ni. Koro jo Migori tugu motegno min piny ni kodu nikech unyiwa dalagi. Sawa, twende kazi. Kada sama wueno Governor Homabay. Bende wacho kanyo gi chunye ni gini koro bedo mana Homabay kaendi. Omiyo aneno ka Honorable Peter Pondo Kaluma osechung' malo kanyo didek to pok oyudo. Pira ni kucho, pira ni diere kacha. Ano kokete kacha maber kabisa, ominga kucho. Mane luongo ni kapten, ominga kucho. Ochiwo kacha maber. Ere ng'a omi kucho, diere kacha. Ong'iyo no ng'ema. Ai, odhi kucho. Ai, to dhi mang'eny kendo pira kacha Migori okawo. Ng'eni nyaka sama wuono. Jonyatike wacho ni gini marwa. Wane wakaw namba adek. Aneno ka mpira nitie kacha kendo mpira dhi mang'eny kendo wuok oko. Aneno ka jorangwe bende wacho gi chunygi kama Honorable Lilian Gogo wacho ni wan kode wakaw gini marwa. Gini dhi Migori kaka some an kaka ng'iye kaka ng'ama osebede tuke mathoth. Kane an e piny mar England naneno mipira mane ni e kind Manchester United gi Arsenal. Mipira ni dhi Migori. Ing'eni jomoko twe pesa. Pesa magi twe no dhi lal kayiem nono twe Migori please. Sama wuono Honorable Martin Peters oketo pesa ne te bet mar Homabay. Oketo pesa ne te Homabay kanyo. Haya. Aneno ka mpira dhi kacha kendo ibaye. Mpira ba kucho kabire dod Homabay. Homabay. Ong'iyo kucho kendo maber kucho. Mpira en tielo mokwongo. Ka onge tim moro amora moseng'iyo dod wadgi. Kidonjo sani tim moro konanga marateng' Homabay. Okete kucho sambusa. Mpira dhi maber kucho sambusa. Omiyo ng'a omiyo kucho. Ong'iyo maber kucho Homabay. Okawe kucho gi Migori mpira dhi mwalo kacha. Mpira dhi mwalo kucho. Nyaka sama weni mpira pod en nono. Kaonge cho mpira dhi mwalo kucho. Aneno ko mpira dhi mwalo kocha. Ong'iyo kucho. Cheje watu. Ong'iyo ng'i kucho.